Yware mochopo kama koro at times nochopo kama koro jogi dwaro ma wabe wadwaro ma bochuno kama ng'ane ne Kofi Annan otiyo gi his own wisdom bogolo timni oko yote bodhi obet gi Raila Kibaki piny. Kenya nolosore ok nolosore? Nolosre. Bu Kenya odongo, bu Kenya ochopo bu adong' makata go waongo go. This is the wisdom we need. Ok inyal bedo president ma ini breathe fire all the time. Idak ne handshake hakuna. Ng'ama osekwayo handshake to onge. Handshake will come if it is necessary. Let us be truthful. Nitie sama kamo ma condition will bring it. Kata joma nigi President Ruto sani gi give one day ka sani ochopo obiro betie. I'm telling you, it will come. Donge pinje maoko be nitie? There are other people ma bende are seeing our behavior. Kopo ni mane solution, it will come. Kak mane solution to ok obi betie. Mar jiwo kwe. Yes, ka mane solution to obiro betie. Kak mane solution to ok obi betie. Let us agree. Omiyo wayor bedo joma hardline stand madwa ni mondo owuo sijui ni En mana jakom ni kinde dwaro ma mosekalo kata ma. mana kiwinjo kaka kweth mar Azimio jotelo loso kanyo, giwacho ni gin handshake ok gidwa, gin gidwaro mana fuong'ruok e ngima ema bende gikedo de. Akeni Dina, pachi nang'o kaluwore kod wach ma kamano? Ing'e ni mokwongo amor niya ni owacho ni en ja Azimio, ochako owacho ni en ong'e ni pesa nyaka tigo e yoregi. Omiyo gik Pesa manawacho to ka gin kawacho. adier. Pesa to kawacho. Adwa ni mondo awach niya, ni weche owichore kaka owichore ni ma ok wanyal pimo gi ndalo Kibaki gi ndalo kata Moi nikech COVID noloko aloka piny duto te e yor pesa, e yor dak, e yor paro, e yor yore te. COVID noloko gik moko. Sani war ma wan go mar Ukraine cha be ochako biro mochako oketho weche pesa gi gik mang'eny e piny duto te ma ok Kenya kende. Tadwa ni mondo awach niya, ineno kama owacho ni odwa kete mayom ni kochuno ni handshake no to nyaka bedi. Handshake no en mano e gima giniche Donge gisebedo gidwaro. ka gikwedo, ni Nusu ok gidwar. mkate no en to nusu mkate no wasenene e ndalo Moi, e ndalo Kibaki, e ndalo Uhuru, sani be idwa kete. Emomiyo iwinjo ko otime ka gima omuol ni nyalo bedo to mano e gima gidwaro. Ting'e niya, kaka ng'at mosetimo weche governance mochung' ne democracy, wabiro bedo ka watimo a very bad thing, wa set a very bad precedence ni ng'ato inyalo yombi, koseyombe to koro ni iye owang', kaeto iye owang' o blackmail, koko bedo lawlessness.